Erokamano ayudi e yo mokwe koa e kaunti ma Homa Bay kendo twak kaka wadhigo nyime ne wasebedo kwaluwe chakre nyoro chakre kawuono gokinyi kendo pod en mbaka migoyo Homa Bay ka kaluwore ni sani koro jonyuol chapni mondo gichakie weche mag iko nyithindgi mondo donje skul ma koro chak ma sani ma iluongo ni junior secondary education. En paro mobiro manyien kendo en paro ma jonyuol ne pod onge go, omiyo ne pod giparo ka gigo kwan kaka ma inyalo tim. Ma odonje seche ma bende koro inyisogi ni koro nyaka bende gitere nyithindogi ka lokruok moko matindo tindo bende gin godo. Ma giwacho nochachogi kaluwore ni higa be nochakore, nyithindo mabidhi tere form 1 bende ne nitiere, ne gineno ka gin gachiedh nade mopogore opogore, omiyo ne gigo mbaka kodwa e yore mopogore opogore ka ging'iyo ni weche mage ma ginyalo loso godo weche wach skul ma koro chakore manyien sani ni mondo dhi nyime yo makare. Kane giwuoyo kodwa ne gintiere gi paro mopogore opogore. Achiel kuom paro mane giketo ne en ni dibed nade ka nyithindogi ogol kendo tere skul machielo. Kaka wan e kor gwenge kuondegi iyudo ni nyithindogi kapod ni gin joma tindo giliwore gi nyithindo wetegi kendo gisomo kanyakla. Koro kogolgi kendo chako tergi alwora mopogore, ma ne nyalo chando bwongogi mondo giyud donjo maber mondo gichak somo. Mana achiel kuom mbekni ma wagoyo kod yokinyi masani ma bende ne wayudo thuolo mar dhi e log tich mar Kupet ma bende ne gin gi paro mopogore opogore kendo kamae kaka gin bende ne giloso kodwa. Malongo ni wan gi somo mobiro manyien miluongo ni CBC. Sirikal osebedo ka gore bebu kon gi goni ka ok ging'eyo ni gitim ang'o. To na waneno task force manyocho losi manyocho wacho ni sani koro klas 7 ga 8 bedo e primary. Gima wadwa ni mondo wang'e ni jonyuol bendo ikore malong'o nang'owa ne gini. Gima wang'eyo ni wasefwenyo malong'o gima na sirikal owacho nyoro ni gidwaro ni skunde maonge gi nyithindo manyalo chopo 50 e klas mondo tere skunde mamoko. Gini koro dwa biro kaka gimopoyo jonyuol nikech jonyuol mang'eny dhi yudo ka gini koro ipogigo to nyocha gisegeno ni nyithindgi dhi mbele skunde manyocha gintiere. Mano ing'eni dhi kelo ikruok maok mochochore nikech biro chuno ni giloso uniform mar skul ma itere no. To nyocha giseikore gi uniform mag skunde mang'o manyocha gintie. Koro waneno ka chalo ka gima jonyuol gini dhi yudo ka ok oikore malong'o. Nyocha wagombo ni seche ma task force na gichiwo report gi nonego bed ni ne gisechiwo report ne chuth ma ok pogo jonyuol nikech ing'iso gi ni tarik 30 mar dwe ni gi report. To kakori ing'iso gi ni gidhi ikore ikruok machielo michak idhi manyi uniform manyien, socks manyien, gik manyien ma skul machielo cha dwaro, taneno ka chalo ni wadhi poyo jonyuol. Baden ma wadamiyo jonyuol dwa bedo matek nikech aneno ka bende sirikal ma wan go be chalo ni subsidy mar education be gidalo gigolo. Koro ng'iso ni jonyuol dhi bedo gi pek kendo gik mwadhi pogigo endo yudo ka giikore. Jonyuol apani nyalo bedo gi tich matek ne wach junior secondary school nikech mokwongo poko migi guidelines ne gik midwaro. To gini chala gima dhi pogi nikech nyathi manotimo penj mar CBC to nong'eyo ni odonjo junior secondary. Mokwongo psychologically ong'e ni onego be ni kata uniform iloko ne kata kene school ma entieno. Kano rwako sirwari koro dwa ng'ama koro rwako kata long nikech koro en junior secondary. Mane rwako lewni maboyo kaka nyiri onego be ni koro girwako sikat. Koro ma gima wagombo kendo wakwayo ni Ministry mar Education gigol guidelines chon. Kata ka jonyuol ok nyal timiza gigo gisani to gimigi thuolo mondo changes go gibed godo. To kata ka ok ginyal afford sani to gimigi time nikech ing'e ni ministry madeko gi kaka ing'e ni magi manyien. To ka en gima nyien ng'amo ng'eyo kaka odhi mbele ka malong'o to onge. Koro ministry onego dhi mbele magol guidelines kaka chenro mar junior secondary school dhi timre mondo jonyuol kik bed gi
gi tich mapek nikech kaneno gi maoni na gini idhi pogi gik mang'eny to nyalo bedo mapek, to kodhi bedo mapek omigi thuolo malach. Erokamano. Jonyuol kiwacho adieri to sani chal ka gima ok gin gadieri gima onego gitim kaluwore gi nyithindgi ma dhi join junior secondary nikech lack of information. De wahero mar kwayo ministry mondo tim mapiyo ochiw guidelines mondo jonyuol ochak ikore. Sani nyithindo dhi donjo form 1 pile janyuol ikore gi gik moko matin to ka ionge information kako onego ikri en tabu. Kora wakwagi mondo gi move with speed gichiw information madwarore mondo jonyuol oyikre. Kendo kwa log tich mar kupet kama bende ne gigole paro margi ma wasewinjo, jonyuol bende ne obedo gi paro mopogore ka gigombo ni mondo gin bende gigolie pachgi kaluwore gi twak makoro sani dhi nyime ni gineno ka gimbe gin gi pek mopogore ber be bende pod gineno ka gin go. Achope boma chuny boma ma Homa Bay ka kendo ayudo thuolo mar riwora gi jonyuol moko ma bende akwayo ni mondo giwachie achiel ariyo ma gin go. Wachako somo madundo mar junior secondary education. In kaka janyuol itimo ikruok machalo nade? Tineno ka ng'ikruok mage mantiere to ber mage ma en godo? Erokamano, gi nyinga iluonga Federico Chieng' Odhiambo, an jadak ma Homa Bay. Wadhi education mawendo, wachako junior secondary education. Magi manyien kuomwa, wan gi challenges mang'eny kaka parents. Sani iyudo ka an gi nyathi madhi form 1, an gi nyathi madhi junior secondary school. So an gi challenges mang'eny. An onge nyathi be manosenyuol ka wuotho, gini obiro gi buok kuomwa nekech kaka wadwa chulo weche mag kaka wadwa ng'iewo uniform, nekech uniform nyaka walok ne nyithindo gi, nyaka watim achiel ariyo. And seche moko iyudo ka skunde ma wan godo machiegni kodwa nikech an adak e kor gweng' samoro ok nyal accommodate wach mar junior education school. And iyudo ka nyathi dwa wuotho kilomita kata 5 mondo dhi oyud school ma offer that junior secondary education. So an anyalo kwayo ministry mar education ne kika unyon jonyuol ahinya. Wahinyore sani, ung'eyo ochumi mar Kenya kama nitiere, bech mogo ketowa piny, bech fee mar ja form 1 oketowa piny, and sani koro wachako wadonje wach mar junior secondary. Wanyalo kwayo ministry mar education ne uru kaka utimo gini mos mondo kik wahinyre. Wan gi hinyruok kaka parents kendo wayuak kabisa ne sirikal mondo konywa mondo education system o change pole moloyo matero wagarakani. Erokamano ahinya. Ayudo thuolo mar chako wuoyo gi janyuol machielo ma bende owachonwa kako nene kako chalo. An Polycarp Otieno, hi boma mar Homa Bay County. And adwa wuoyo matin wach CBC and also to junior secondary school. King'iyo gini obiro mapiyo sana nikech king'iyo wasebedo gi tabu corona and economy bende odiyowa kocha pinywa ka. Ing'iyo pesa olal kabisa. And king'iyo mos serikal bende ok oikore malong'o nikech ok wan gi facilities moromo sama wawuoyeni. And nyithindo madhi sikul ng'eny moloyo skunde ma wan go. Mano gima nyaka ung'e. To gini kaka nene serikal, it's too early mondo ne gini chakre. Ka ber to gini no adwoka nyithindo odhi mana mbele gi kaka ne gidhi giendelea tu gi somo mondo at least odwok ne jonyuol cost nikech sani jonyuol are going through a lot, pesa bendo lal. Erokamano. Mago jonyuol mawuok e county ma Homa Bay ka bende gineno ni koro onego bed ni sirikal bende winjo gie, sirikal bende kawo pachgi kendo sirikal bende ng'iye pek magin go. Waparo kendo wang'eyo ni skunde mantiere kor gwenge bet ni gachiedh nade mabet ng'eny matin maloyo skunde makoro ni e bombe, kaluwore gi weche mag ute mag somo, kaluwore gi weche mag wuoth ka ji dhi e skunde, kendo kaluwore ni nyithindo gi gibiro donje secondary school gi kapod gin igni matindo. Magi achiel kuom mbekni ma pod igoyo kendo pod imanyo ne gi ngadho maditim gi godo mondo kichako mise mar school mar junior secondary education obed gino makoro biro konyo nyithindo. Kowuok e county ma Homa Bay, an James Latano. Erokamano ahinya James Latano.